mar jo Gen Z ni nikech ing'eyo ni juma mokalo riwruok ma atelo ne mar Interregional Peace Network nineno ka wan kaka civil society nwabiro manwa chiwo pachwa tadwa kuodho ni gimoro ka Victor wach mi kuodhe radio giti ni Gen Z gi nyo anono e gini kendo ne gi anono ma bang' kana wuon Victor nja na afwenyo ni nyithindo gi anono tamanyo achiel kuom jodito mar ODM ma bedo godo piny anyise niya gini taneno kudhiye to ka udhiye gima timore dhi nyis jakom achiel ariyo adek mano dhi nyiso jakom ka nyise ni dhi nyis jakom ni nyithindo mane omak te gini taneno kudhiye ng'ama nyalo geng'e koro onge nikech ochalo koro gichalo nyako matin mane adolescence mosefwenyo jaera ne moro makati miyo machalo nade to chomo gini ti nikech rawera cha Jose tugo wiye koro kati goe nenda jongora makati din dudi te to nyaka ngo man kamorony godo modhi gode ongora Victor nyocha na somo gi paro manyiso gini mokwongo nyithindo manyo mak te mondo we obila manyocha nonego nyithindo gi te nyaka maki nyithindo mantiere e odang'ech gi cases te mantiere e odang'ech te mantiere jela mondo miwe kaeto ukungu ng'ini mahitaji maru walain gi gik ma jogi dwaro awi maber jakom ncha no winjo wach ka jadito ni nyocha no otero ne wach making'iyo moko kuom gik mancha ne wawache demand marwa nyo chalo gi gik manyocha jakom owach makwang'iyo press statement mane jakom oro gimoro saa 3:04 to kwa dugu issue marwa saa 7 to yudo ka gik chal lweny ni nyocha no chake gi jo Gen Z tiduogi penjore ni kwang'iyo cabinet ni to nitiere jok moko ma samoro ikgi pod ber kaka Mheshimiwa Mbadi Mheshimiwa Opiyo Wandayi to kiduogi ng'iyo to chien kacha jatend piny owuon nowuok mowacho achiel kuom gik manyocha notemo kweyo godo majni nowacho ni jok madhi tiye piny owacho sani ok dhi bedo mokalo higni 60 jogi o retire mai momiyo nyithindo gi nyiso William noriambo kotit bang' juma achiel oduogo kelo Alice Wahome jaigni adi opara nya jaigni adi ibiro ng'iyo ni kama wabetie ni nyithindo paranya samoro king'iyo wuode maduong' kata nyare maduong' biro yudo no ingo wa gi yiga Gen Z manyalo bedo nyikwae Gen Z manyikwae gi nyikwa chirchirgi bende nitie manyocho dhi ndaro chamo tiagas kata chiel nyithindo gi wacho ni nyocha ne ok gidwar ni gibed appointed mawaziri mak mana ni gik manyocha ne giwacho ni gin weche mag governance weche mag telo makare weche mag corruption gi magi gik manyocha gilose weche mag governance to gi weche mag opulence manyocha ni neno gima nyalo konyo Mbadi ni ngeni Mbadi dwa chalo gi nyongo Mheshimiwa tiro moko kata town ruarruok ne bebe gine guga gamba kama pekreji maber kabisa to mamoko gi ntiere kaka nchane gi nyiso kita chaya koro William Ruto ne ntiere ne ok understand ni gini ne ok en political problem emomiyo Victor mondo koth chwe iyudo ka polo chokore mapek ma polo lil ka polo se lil makori neno ka storms biro mong'er dere mano e koth mamuko ng'owo maduong' to nyithindo gi kodhi ni nyocha nochokore kuom higni malach ma nyo muko ng'owo miluongo ni finance bill mong'ielo piny ma nyithindo gi nodhi modonje parliament koro jo ODM gi William Ruto nyoka advantage mar kodhi ni nikech yudo ka koro kodhi ni teko ne dhi dok piny nikech nyithindo gi bende ne ok osomo ni kodhi ni nonego gichak giwe bor polo chokre bang' ka finance bill cha nolwar to parliament bende ne gidonje to mawaziri gi bende no kiroko koro ne gichak gimiyo jatend piny thuolo nafas mani winjo dwaro ka imiye kata mana higa achiel nikech adieri mantiere ka Victor ni ng'anyo mar Gen Z moro to biro kata ka ok obiro sani to biro bang' dweche 6 to ka ok obiro dweche 6 to dhi biro bang' higa achiel to ka pok 2027 ochopo to dhi biro mak mana ni kama koro dhi betie matek ne William Ruto gi Raila ni kodno ko biro chwe to samoro nyalo muko gi giduto onyalo ywero gi gite ne gima nyalo miyo ywero gi gite Victor amor nikech ng'eni waziri Mbadi winjo wakati
gima sirikand ni dhi timo mapek nikech weche ma wawuoye mag governance ka gidong kaka gin ma piny owacho timo gik moko gang'enge mitimo gik moko ma ok odewo jopiny gi weche mag mibadhi ka ok gibedo sorted out to gik manomiyo nyithindo ka odhi e ndara ka ginyalo mana chung' sani nikech koro ing'e ni jo ODM kaka koro giwacho ni mosruok osemosore ng'anyo rumo gigi nyalo biro nuore kendo to nyalo bedo awiye marach ne ODM gi William Ruto ka kodhi ni oduogo chwe nikech koro ng'ama nyalo gayo kodhi ni ng'eni jakome mane gayo ga kodhi bedo maonge koro wanyalo nyumore kama rach erokamano ahinya Nyarawila